Kane Wasingwa wachako kod ote mar ogaye mar Azimio Raila Odinga kotenore koda wachno ero mar paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Kabende koro Raila wacho ni en paro nero ma bende nitiere kod dhi medo osuru mathoth ne jopiny. Kabende owacho ni kochopo higa manyien 2025 jopiny dhi bedo kama tek nyaka lok kendo non matut parono mar chik. Mano ote ma bende owuok kanyo kuom ogaye mar Azimio Raila Odinga. Bende Raila dhi nyime kawacho ni parono rem chopo kare rang'iny mar bedo ma huyanga kod thuolo. Owacho ni orach moloyo chik mar omenda mar higa mokalo. Ka bende koro jopiny ne ni kod geno ni e higani to gibiro yudo fuong'ruok e wach mar osuru. Raila wacho ni parono mar chik ochomo mana jochan. Ji ma yutogi ni piny biro chulo osuru mathoth kipimo gi jogo ma yutogi ni malo. Raila wacho kanyo ni dhi miyo oganda mathoth ma yutogi ni piny golo osuru nyadiriyo. Ka ing'adi osara tichak idhi ng'adi sama idhi nyiewo mwandu e duka. Bende omedo wacho ni sirikal chano keto matek chenro mar oro kod yudo pesa kawuok e pinje maoko. Ma idhi bedo duoko chien yuto mawuok e pinje maoko ka omedi gi atamalo 16 ne omenda ma ioro kowuok e pinje maoko. En gima bende koro riwruok mar jobengi mano Kenya Bankers Association bende koro nosewacho kanyo ni po nono ni en gima oketi to biro miyo joma ni, kata oganda manie pinje maoko luor oro pesa e pacho ka kaluwore ni koro omenda ma gidhi oro idhi ng'adi kaluwore kod osuru ma kamano. Bende wach mar makate, Raila wacho ni makate en mwandu ma jochan mathoth tiyo godo okinyi, medo osuru mar atamalo 16 kuome kendo keto osuru maromo 25 ne modhi mag tedo dhi medo nengo chiemo e kibanda mag kama bende thoth oganda ma yutogi ni piny hinyo chiemoe. Raila bende owuoyo ewi osuru mar sekta mar pur niang'. Owacho ni sekta mar pur niang' osebedo ka kalo e midhiero mopogore opogore kendo medo osuru atamalo 16 e nengo mar ting'o kendo tero niang' e kembe biro miyo nengo sukari idho e pacho ka. Ma kata obedo ni sirikal mar Kenya Kwanza nosesingo ni dwaro mar mondo mi ochier chenro mag rego niang' kata rego niang' e pacho ka mago kembego mag sukari. Ote mar Raila bende wacho ni Raila wacho ni ok one gimomiyo piny owacho golo mwandu mathoth ahinya e pinje maoko. Kata piny owacho magolo mwandu mathoth ahinya e pinje maoko nyalo paro mar medo osuru mar kelo mwandu e pacho ka kowuok e atamalo 2 nyaka atamalo 3. Owacho ni mano biro miyo mwandu mathoth nengogi idho. Pod wantiere wach mar osuru mar higa mar 2000 kata paro mar chik mar higa 2024. Raila wacho ni higa mokalo mine ne okalo kama tek bang' mwandu ma gitiyo godo ne omednegi osuru. E paro mar chik ma higani bende sirikal obiro gi osuru ma idhi juogi ne nyiepo mar sirweche nyithindo kata diapers manyiso ni nengo mar diapers dhi idho. Ka bende Raila lero kanyo ni ibiro yudo ni ka samoro kuonde ma dhano chande nyithindo thoro bedo mang'eny. Po nono ni nengo mar diapers oidho dhi neno ka koro jogo ma yutogi ni piny dhi kalo kama tek. Raila wacho ni koro sirikal ochopo nyaka ne okumba mag ngima, mwandu, somo kod thieth e kind mamoko ma koro dhi bedo ka ijuogo osuru maromo atamalo 16. Mae dhi nego sekta mapok otegno ahinya pacho ka kipimo gi pinje maoko e Afrika kod pinje mangima. Raila bende ywago kanyo osuru ma bende koro idhi keti po nono ni chik paro mar chik ni okalo idhi keti e sekta mar okumba. Oting'o okumba mag ngima, okumba mag geche, okumba mag thieth, manyiso ni koro sekta mar okumba e pacho kae nyalo biro tho tikli. Raila wacho ni osuru ma ijuogo e nyamburko kata motor vehicle tax en moro ma onge kore gi atache. Owacho ne ok oparo kata ne ok opare malong'o ka weg nyamburko sani ijuogo omenda mathoth koting'o namba mar nyamburko, tiend nyamburko, osuru mar mauta e kind mamoko. Manyiso ni bende olero kanyo ni nyamburko e gino ma bende nengone mamalo mogik bedo kamano kaluwore koda osuru mathoth mijuogo. Po nono ni omed osuru e weche nyamburko mano osuru mar atamalo 2.5 ma bende jo Kenya duto onego bed ni koro ng'ato ang'ata manigi nyamburko chulo higa ka higa dhi nyiso ni osuru mijuogo kuom nyamburko pod medore. Endo ka Raila bende dhi nyime gi otene kanyo wacho ni osuru ma higa mokalo ne nikod ageta mar medo choko osuru. KRA to osiko ka ok chopi ageta margi mar choko osuru kaka dwarore. Gik mathoth osemiyo jo ohala moko koro loro kendo dar pacho ka. Raila wacho ni kata obedo ni osuru nomedi kochakore kata mana e higa noero mokalo. Iyudo ka chenro mag sirikal pok ochopo kare. Duol masolo osuru e pacho ka bende iyudo ka koro ok ti e yo maler kata samoro ok chop ageta ma ochiwne. Nyakoromogi ang'eyo ni en gino ma bende ji pod twak e wiye paro mar chik mar omenda. Osewach ni budget ma higa manyien dhi kalo trilion 4. Inyalo orono pachi kotenore koda mano ka bende thoth jo Kenya osebed kikawo pachi ka giywak ni en gino ma koro dhi kelo hinyruok mokalo ahinya ne ja Kenya ma bende yutone ni piny kata ni e diere.